godo. Bende inyalo yangonwa ni to chalo nade, nikech ang'eyo ni thoth jopiny ma bende noluto ombulu koda geno dwa neno ni to en yo mane kata gin wach mane mudwa chopo e doho, to bende gin gi geno ni toke kanyo kaluwore koda pek mar bura mutero kacha ginyalo bedo godo tok duoko ma doho biro golo. Mokwongo gima anyalo wacho en ni nikech gin gik ma pod ibiro ter, indiko gi sani to ibiro tergi e mbele mar Supreme Court. Ok onego awach chon gik mwandiko kanyo, nikech kata na sani ka anie TV ka nitiere jogo ma opposition marwa ma ng'iyo TV sani mondo giwinj ni awacho nang'o. Koro mano maling'ling Omiyo maru. nitie gik moko ma ok anyal wacho sani, lakini gima duong' madwa mondo anyis oganda en ni sani adhero matin. In fact, for the first time inyalo realize ni kara wiya duong' ga. Ang'o madheri? Nyocha ok achiem. Ang'o Nyocha ok achiem nikech nyocha wadich. Chunyi omoko? Achunye to ok omoko. Nyocha ok wachiem nikech nyocha wadich. Omiyo koro wiya odong' ka duong'.